Ma Migori Owino Likowo thich oko kod MCAs ma Migori kendo jalup spika ma iluongo ni Matthew Chacha moyier kaka spika ma Kojolo kinde ma MCAs rito biro yiero spika margi manyien. Kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, Likowo itudo gi tayo chenro mag od bura e yo ma ok ochopo e rang'iny ma chik dwaro. E kinde mar higa achiel kod dweche 8 nyaka ne yiero Owino Likowo kaka spika mar od burano ma Migori, osebedo kowo kedo kod lwenje mathoth ma oting'o keses mane ochwal e doho makwedo yiero mare kaka spika mar od burano. Kapo keses mag doho mane ochwal mapingo yiero mare koro pok orumo, MCAs ma Migori othulo Owino Likowo oko kaka spika margi. The Constitution and all other relevant laws give members the mandate to elect and to remove from office. So this afternoon they have removed the former speaker, the Honorable Charles Owino Likowo. Ji 59 owacho ni enough is enough, gigolo speaker margi Charles Owino Likowo. E twak mar thich oko Likowo kaka spika mar burani mane ochwal kod MCA Makaletho Masakungo ne ong'lwedo kod MCAs mag od burani ma bende seyo Likowo kuom rem tayo burani makare kaachiel kod tiyo marach kod omenda. To wan gadiera ni chandruok mwasebedogo ng'eny gi koro dhi rumo, nikech kaluwore gi kaka members neno, nitie gik mosebed ka gidwani mondo tim e yo ma gidwaro mondo mi okonyre, to osebedo gi digni. Mwatiyo kod assembly ka en pesa mipango e chenro maran dweche 12. To samoro nyalo yudo ka wapango weche, wapango chenro gi pesa monego bed ni ran dweche 12, to dwe mar 5 chak dwe mar 1 nyaka dwe mar 5 pesa osarumo. Kwa penjo spika ndio spika, pesa orumo nade? Mondo wabed piny mondo wang'i kama pesa odhiye gi kaka otiyo spika nyana kia kama pesa odhiye. No okachul members kuda kia kama pesa odhiye. Kwa penjo spika, oso jomoko bin quality kia. Ni joma kwelogo gin mibro makgi to members otimo ng'o to thagore. Jaten kweth mathoth e od burani ma Migori Ken Ouma wacho ni MCAs pok ochulo omenda mathoth ka spika magithucho oko ni ok osebedo kayango gi omiyo chudo koro deko. Wasebudho ka pok ochulwa to nikech chenro osebedo ka ok ring maber, to ka members no dhi penjo mondo migi duoko to apani spika mane nitie no kodwoko mano morowa, to chako wewa kendwa kanyo koro nwadang'ni. Koro waneno ni kare kok odwa tiyo kodwa to wakonyre kendwa. Emomiyo wayiero acting speaker ma en deputy speaker mondo tawa kwa dhi mbele. MCAs obeni midhiao ma kawuono ne okwongo temo bedo kotwa kod spika kapok othicha oko. Wachno Likowo ok osebedo ka koro chiko ite ni gik magikone kabende mosethiro chenro mag od burani. Nyaka sani jalup spika mar od burani Matthew Chacha ema koro MCAs oyiero kaka spika ma Kojolo kabende wuon osingo matiyo makare kod MCAs. I want to thank all the members of the County Assembly for showing confidence in me and my leadership, and hope that God will grant us a smooth working relationship and be able to face the challenges that there are and overcome them for the good of the people of this county. Komar spika mar burani ma Migori osebedo maliet e kinde duto kama ok kinde mokwongo magithicho oko spika margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas kwa Migori twadhi e yueyo moro machuok kuodogo to pod wan weche manyien mobro kelo